Josiasa masiro manen jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ochopo e apisi mar okwach kich mandiko dhogi kaluwore gi tulo manotimore nyoro e kinde manoyuore nyasi mar iko e gwenge ma Ngarariga. Watudore achiel kachiel gi jafwambo maro Efi Nyakidi manodhi ko okwach kich kanyo mondo nyiswa ni to chal nade. Efi, inyalo nyisowa ni to weche chal nade? Gachagua owuon bende obiro koso mana josiasa motudore kode? Erokamano ahinya Milton, awinji makare, wantiere apis mar DCI kata mano mar okwach kich. Wachopo kaendi kawuono nikech nitiere josiasa moko masiro manen jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua. Gichopo kae mondo mi oda dhogi kata mondo mi gin bende gindik dhogi ewi tulo mane otimore nyoro e skund yawuoyi ma Bibirioni ma kar chung' od bura ma Limuru kaendi. Nyoro manen jaod bura machon ma Limuru mano Peter Mwathi ne loso e kinde mane giyuoro nyasi mar iko mano mar Erastus Nduati. E kinde goe kontiere achije moko mane ochopo kendo bende rocho chenro no endo mar iko. Koro gia sani wachopo kae mondo awinj ni josiasa mano chopo kaendi kachiel kod Rigathi Gachagua ne dhi wacho ang'o e wach makamaendi kata ne gidhi ndiko dhogi to giwacho nang'o. Koro gia sani pok omiwa thuolo mar donjo e apisi kanyo, wan mana gi oko, to kaluwore gi wach ma wasewinjo gi sani ni nitiere josiasa kata jotelo moko mane osedonjo kendo ne gidonjo to gine gima wanyalo luongo ni behind closed doors. Koro nyaka sani pok wang'eyo ni osedhi nang'o kata chenro no endo oseta nang'o. Kata kamano apisi mar ogai mar obila kata office mar Inspector General osechiwo ote mare ne ute fwambo kowacho ni DCI kata apisas mag okwach kich osechako timo nonro ewi tulo mano ne nyoro nikech giwacho ni ne ok en ranyisi makare. Kata kamano obila bende owacho ni pok owacho bende ni Peter Mwathi manen jaod bura machon ma Limuru, kar chung' od bura ma Limuru, gin ne ok gimake kendo gionge reason mora mora kata onge gimora mora ma obila dwaro kuom Peter Mwathi manen jaod bura ma Limuru machon. Omiyo pod gie sani gitimo nonro mondo mi gifweny ni chal mare en nade to en kanye, nikech wachore ni e kinde mane tulo ne ntiere e kar chung' od bura ma Limuru nyoro e skund Bibirioni kuma ne gilose, no ndhiye kendo nolal kode kendo ne waneno ka minode nyoro ne loso kendo chunye ne pek kowacho ni ok ong'eyo gimomiyo nondhi wuon pargi. Bende no wacho ni e kinde goeko sama ne gitemo wuok mondo gires ngimagi e kinde tulo no endo, no wacho ni gache ne nitiere kind geche ariyo mano wacho ni gin mag Subaru kendo ne gionge number plate kata andika ma inyalo fwenyo godo gari. Omiyo koro sani obila timo mana nonro mondo mi gifweny ni Peter Mwathi ni kanye, ma bende e penjo ma oganda jo Kenya kod oganda mamoko temo mondo mi ging'e kuma Peter Mwathi bende ntiere. Kokamano Milton, kionge penjo mora mora aduoko ni thuolo ni endi. Erokamano ahinya Efi, erokamano ahinya Efi, achiel kachiel kowuok e lok tich mar okwach kich mantiere Kiambu Road, Nairobi. Kawadhi nyime en ni sirikal ma Ingereza komakore gi sirkand kaunti ma Busia ochiwo puonj maonge chudo mar loko wach gi lwedo ne jochiw thieth e osiptande ma Busia kaka yo makende mabiro konyo e chiwo thieth ne jogo modak gi ng'ol maonge chochni mora mora. Puonj ma kama en mano mageto jogo modak gi ng'ol mar winjo mondo mi jochiw thieth yot ma tudore kodgi e kinde ma gilimo gi osiptal. Jochiw thieth bende nolero achiedh nade mag koso lai maber mar tudruok ma gisebedo ka gikadhe e kinde ma gichiwo thieth e kaunti ma Busia ni kod jolok wach matin nono ka koro maeri osebedo